magi gina chiedh nade mabende koro giyudo at the expense mar japiny. En wach moro malit, ten mana gino marwa ni governors bende winjo gik mabende odiochieng' ma kawuono wasomo. Ing'eni bende ber kwa soko wang'i mar mondo mi japiny bende oyude yuto maber donge. Nikech nonro ma kama mana kaka nisewacho kuom ranyisi kaunti ma Kisumo ka bende nitiere tudruok e kinde sirikal kanyakla kod contractor. Nikech naneno ka county government employees, wacho ni topped list of shame for those receiving bribes. Mago jotije mantiere county. Samoro mana kaka nisewacho kar dhogi ni samoro gikia makoro yiergi wegi cham gi wuogi to japiny to hinyore. Japiny hinyore. Mane momiyo gima duol mar EACC de pod timo sani in creating public awareness. Creating public awareness and education. Watemo enlighten jopiny. Because jopiny has a role to play in the fight against corruption. Okay, mana institutions, state institutions kikende. Jopiny kuma giwinje wacho nego beni giringo gimiyowa. One gives so many channels of reporting. One given even confidential channels, anonymous channels. Makisa report to kinyisri ni anema report. Kiluor ni ibolui ibotimango. One give those anonymous channels of reporting. Momio jopiny has a role to play in this fight of corruption. Korne koro mga jong mane no wasane gweng mabende intiere par ni bende samoro bende intiere usuru mabende kati juwo